Rakruok mapek ne obedo kinda pizzas magarita ma Baringo kod kweth Jokuo jamni mosebedo ka monjo jopiny makono kinde mane pizzas magarita ne timo apedha ne jomahundu mane onego japuonj moro maduong' ngeso mokalo kalore kod County Commissioner ma Baringo Sangola Kutwa. Rakruok mangima ne ochakore kinde mane jomahundu go ne ogeng'o ne apise mane timo apedha e gweng' ma Kanga Joto kamanyocha ne onege japuonj ma nyinge Thomas Kibet. Rakruok mane weyo achiel kuom obila mar akicha kod hinyruok. Komanda mar obila ma Baringo Julius Kirago kone jomahundu go ne opondo e jamni kinde mane girakore kod obila ka opako jolweny kuom ne chopo mapiyo kendo konyogi. Kirago kone jomahundu go koro olando ni giyawo lweny kendo ka sirkal dwa diyogi ka ochunglo. Jana tumekuwa kama kamati ya usalama kupanga mikakati ya kufuata wale ambao walifanya kile kitendo. Na vile mnaona sasa hivi tunatoka area ya Yatia, area ya Karanga Joto na hizo maeneo ambaye wakati walichukua simu ya yule mwalimu tumekuwa tukifuata na inaonekana iko katika hiyo area. People have left banditry na sasa wanaanza kuua watu hovyo hovyo. 2 days sasa tumekuwa field tukifuatilia hao watu, lakini hao watu wanajificha wakiwa ndani ya ng'ombe. So jana wakati engage, leo tena the same thing wakati engage, na bahati mbaya wameweza kupiga one of us risasi, ndio sasa tumetoka hapa kumwangalia, na one of our vehicles ambaye ni OCPD imeweza kupigwa marisasi. So ni kwamba wamedeclare vita na tuko tayari for that. Shule wamekuwa wakienda, tumeweka hiyo mikakati. In fact tumekuwa tuko escort every morning, every evening tumekuwa tuko escort to and from their